nitiere od bura mamalo kanyo kama bendo luonwa e yo makare kaka Kithure Kindiki koro chiwo ler makare e wi okenge mag jiwo arita e pacho ka. Inyalo bedo kod geno ni wach makamano pod ibiro neno e yo makare kata e yo maler e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Ka wadhi mbele en ni riwruok mar joma timo nonro mag thieth e lab mag osuptende e pacho ka koro dwaro ni migao mar thieth oket ayanga lony margi no. Koloso kwale e kinde romo mar 28 mar riwruok mar joma timo nonro mag thieth e lab mag osuptende, jakom mar riwruogno Safari Kalu owacho ni koso yango lony margi mar tich kata tok kane osepuodhgi gi bad migao mochung' ne jotije piny owacho e higa mar 2015 osethiro bero sekta margi mar tich e sirikal mamalo kod mano mar kaunti. Ka oloso e romono bende jalup director mar thieth Sultani Matendechero wacho ni apisas duto mantiere sekta mar thieth ibiro chor e lemo mag telo maonge akweda mora mora kaka yorno mar tieko ng'anyo mosebedo e sekta mar thieth. In existence for a number of years now. However, it surprises the medical laboratory professionals here that that scheme of service, despite having been approved by the Public Service Commission, has never up to date been uploaded in the Ministry of Health website for adoption and implementation by both the national and the county governments. These things, why is it that we were employed on the same date, and now you are in job group R, and me I'm still in job group B? You know, those are things that you cannot understand. But now they are being picked up by KHH-RAC. And the KHH-RAC, if you have looked at it, is a very high-level council. It was inaugurated by the president himself. Yes. And he has given very clear instructions on what should be done, because the president does not want to see these professional, disruptions and strikes.